Nyakorom Gajwang' ng'eni penjori ni okiny makawuono chenro mar poko pogore ochake e yo machal nade. Okiny makawuono antiere gweng' mong'ere kaka Kanyadgiro, mano e kar chung'od bura Marongo e kaunti mano ma Migori. Pok mabende dwaro kelo ni Nyakorom Gajwang' en group mano mar joma mine mong'ere kaka Ober Christian, mano SDA mantiere gwenge gi mag Rongo mosebedo katimo tije mopogore opogore. Achiel kuom gi ineno bag mandiso ka Nyakorom Gajwang'. Bag mineno ni women group makama osebedo ka loso. Adhi loso gi jakom margi mar mondo mi onyiswa pok mabende gitimo. Pok mabende biro bedo ka kilo ni kaunti mano ma Migori. Bag makama olos kod beads to bende nitiere bao mopogore opogore. Mana kinyalo neno bepe mowich rangi, nitiere bao ma maroon kanyakla kod mano ma black kanyo. Mane kit pok mabende dwaro kelo kiny makawuono. Adhi romo gi jakom margi mabende adhi bedo ka bilo godo wach. Onyiso matut kotenre kod group mano mar mine mano ma Ober SDA mar mondo wabed gi ng'eyo gi gik mabende gitimo, bang'e wabiro bedo kwa donjo e pok mabende gitimo. Koro bedo kodwa nyaka giko mar chenro makama mabende itayo kod an Sharon Ong'aw. Bedo kodwa nyaka giko mar chenro makamae machiegni. Ma e bag mabende na nyisi. Bag ondisore, bag ber nyawuoyo, bag nyalo nyiew. Nitiere koda rangi mopogre opogre. Mana kuma Nyakorom Gajwang' kaka nasenyisi motelo, asebedo piny ka mar bilo wach gi jakom mano mar group mar mine mar Ober SDA mabiro sebedo ka loso mwandu mopogre opogore. Jakom arwakini machiegni e chenro mar pok opogore. Kwachako, nyingi ng'ati nyakanye. Erokamano kuom rwaka. Nyinga iluongo ni Evelyn Nanyango Ouma, anyar Kameji, tatedo e piny mar Kamagambo dot mar Kong'oma. Kamano. Evelyn, nang'eni utimo pok mopogore opogore. Tuginyisa kana mna kotenre kod group mano mar mine ma Ober ka. Erokamano, group mar mine ma Ober ka watimo gik mopogore opogore. Grubni mokwongo nwachake higa 2023. Masani wantiere gi higni 2 nyaka wachak grubni. Gimomiyo nwachako grubni e dalawa kaka te e gweng'ni nwayudo ni mon budho abudha maonge gino magitimo. Koro nwayudo nyiekwa moro mano neno gima ber kuma ne nitie Nairobi kucho. To wacho ni mondo kelnwa mondo kwanyalo hero to wadhi mbele gi tijni. Koro nokelonwa wach mar chwecho ni ka waloso go gik mopogore opogore. Koro mae momiyo nwaloso grubni ka wachweyo kwa loso godo gik mopogore opogore. Koro en grup manochako kaluwore koda mine mosebedo ka biro iwacho ni mar lemo kae Ober. Nokochake mar lemo. Noneno ka e anyuola waka. Ne wan mine ma kisea e puodho tibede bede dhot ma gimicham kitimo machielo onge. Koro noneno ni piny masani odhi malo. Ber ka ng'ato kelo koni gi koni. Koro nokelo nwa weche mag chwecho gi, wachwe vikapu gi, binwa uso to wayudo kaka wakonyrego bang' loso gimoro e puodho. Nyaka sani grubu nigi higni adi? Nyaka sani grubwani nigi higni 2 nyaka chake. Tun kwano? Wan ji 16. Seneno ka waseloso gi ji mopogore opogore mabende neno mine mantiere koda kit pok mopogore opogore mabende wabiro bedo kwa bilo godo wach. Kata makamano kwachako kodi aneno kit pok ma untiere godo makoro en loso okapu. Kinyiso kotenre kod pok mar okapu ne monde. Nyalo mana nyisowa kikapu uloso ga nikech aneno ka tieng' nitiere kikapu kido mopogore opogore kae. Erokamano. Kachako gi mantiere tienda piny kani, king'iyo gima blue ni en bao molosi kasto wich rangi. Kaeto gima dire marachar ni en bead. Kasto gimoriwogi en fishing line emwatiyo godo. Koro watiyo gi fishing line to gi bead. Kasto king'iyo gima rateng' ni en bag mokwongo chwe. En okwongo twang'e charan mondi moriwe maber. Koseriwe tikete tenge. Koka iriwo bao gi fishing line koka chien wabiro nyume kasto watwang'e to koro gimoko kanyakla. To magi duto te nopuonju gi miyo mabende wacho ni nobiro limo kae. Magi duto te nopuonjwa gi miyo manobiro limo waka kanokelonwa puonj. Puonjwa 1 week ka wan mana e klas. Kapod ipuonjwa mana loso kikapu. In iwuon kaka Evelyn samoro nyalo na nyiso ni gin gik mag minyalo loso. Gik manyalo loso e grubni achiel kuom gin kikapu, 2 kuom gin sabun, anyalo chweyo domat, anyalo loso necklace,
anyalo loso table mat. Koro noketwa e klas, nopuonjowa gi te. Koro kila ng'ato e grubni ong'eyo chweyo gigo te. Koro ing'eni klas ka intie to nitie ng'ato ma nyaka ang' yud ka en ober kabisa gi machielo. Koro ibiro yudo ka ng'ato ber sana e table mat, ng'ato ber sana e necklace. Koro kama ibereno ema omedo tege kabisa ma kata kwaori kamoro ni idhi puonjo moko tipuonjo giming'eyo. Koro gian to alony ahinya kikapu ni. Niyiero mana kikapu. Anayiero mana koro aparo ni kikapu ne mwachak godo pok mari donge. Imbe ka thuolo maromo nade mondo ing'e twang'o kata mana loso kikapu kaka ntiere? Thuolo mane gino nokawa ndalo adek. Ndalo adek? Ndalo adek nikech gimomiyo nokawa ndalo adek. Mondo nasa gini mariwre gi ma ochanda ndalo 2. Koro odiochieng' mar adek koro takwanye. Koro bang'e no koro anana jachwech ne maber kabisa. Mana ndalo adek kende. Ndalo adek kende. Mar mondo muchak tweng'o. Dibed ni un muloso begegi e charan koso tiju en mana koro mar beadwork? Tiju en mana koro mar beadwork gi bao. To begegi waoda from Nairobi. Ko gibiro kosetwang'gi kama chutho. Gibiro kosetwang'gi koro gin mana rateng' kama? Anyalo golo nikech ma pok ariwo. Golo opok iriwe? Ma pok ariwo. Okay. Koro en obiro kama. Obiro abira kama. Koro kosebiro kamano. Koro kasechweyo matieko. Koro kasoye ka to nitie koro kaka wachako watwang'e gi sandan gi usi. E dhoge kanyo. Koro mondo rum, inyalo mana kaonwa achiel moserumo. Koro mondo rum kaka ma oserumo. King'iyo tineno ka koro to ok onyal pogore. Ok onyal pogore. Ma uruwo gi fishing line no? Bakore ruwego ka to en chapalas, uzi mar chapalas mitwang'o go wuoche matek cha. Koro kala ma black mondo mi kik onen. Koro manyiso mar mondo mi twang' maruwe ma riwe ka. Nyiso ni koro kaka neno kaka mama ni dhi godo mbele ni. Watwang'o mayore mondo kurwako. Watwang'o mayore marum koka warwako ne ka. Kamano. To pimo nade man mondo gini dhi romo size nikech kaka matin maduong'. Kaka wapimo king'iyo maduong' ni ma size 30 watiyo gi tape measure kata foot gi dholuo. Koro ma size 30 to ma bedo 28. Koro ma size 28. Koro sami chako chwecho ibiro kawo tape measure mari ting'iyo to boseromo 28 kichweyo kikapu matin. Koro koseromo tibiro riwe. Kaso kore luoro. Koro mondo chwere morom kikapu kama ibiro luore dipar. Kikwano magi kama gichopo 10. Kasto timo ne finishing maluka gi piny. Mano mar 28. Mano mar 28. To mar 30. Mar 30 bende the same. Kamano. Koro tape measure emutiyo godo hie. Foot. Ema watiyo go ka wapimo. Koro kwano mana jomoko samoro hepo cha kwano bende pod bro yude. Pod nika. Kwano luwe kit ngimane. Nikech kata ka ionge foot tibiro kwano ni mondo chop mang'orom tibiro kwano bepe gi 64. Bepe magi kichako chweye. Ibiro kwano gi akwana achiel ariyo kama nyaka girom 64. Mano round achiel. Koro koromo 64 mano romo ni kikapu matin. Kama to maduong' to koro ibiro kelo 68 giyombore mana matin. Koro ibiro keto 68. Ka foot no pod ni mabor ahinya. Koro kisechweye to kwana beko ga achiel 2 3 4 ma ichopo 64 maduong' ni chopo 68. Kamano. Kinyiso ko tendre koda materials nikech ma to koro wacho nugulo Nairobi ne bag mosetwang' chuth. To koro nikech magi don wacho ni en bao. Tado in gi kido mopogore bags smart. Magi rateng' in gi kido moro kanyo rangi mopogore. Ugolo materials gigi tewa order from Nairobi nikech rongo waka pod gionge. Koro wagolo gi Nairobi. Kamoro ni Kariako. Kanyo kidhi dukni gine kanyo. To ibile nyalo mana nyisowa ber ma tijni osekonyigo nikech wacho ni thoth bine e gweng' samoro na kosewuok mane puodho to gin gibet girito odiochieng' machielo kendo gichak gidhi e puodho to sani koro ma konyo e kit yuto maru. Puodho nitie opogore gi mano yuto bende nitiere. Kinyisowa ber moseneno. Ber moseneno chalo kama. E sama sechweyo kikapu ni morumo kama adhi ause. Kase use pesa ni okakawe te. Ni part makete group to gi part konchiel mara kaka jachwecho. Koro sama se kawo korka kaka jachwecho. Kana unge mo iot kacha adhi anyiewo mo. Na unge sabun adhi anyiewo. Nyathine onge kalam undiko gi skul. Donga yudo kalam.
Koro chweyo gini osekelonwa konyruok mang'eny ahinya wan e gweng'wa kaka mon matindo. To dong grup bende ng'ata awacho ni mine ma untiere godo e grup nyaka bed jo ratiro nikech kuom uso samoro ng'ato bong'isi ni an pok auso to samoro oseuso. Ratiro nyaka bedi nikech sama gigi waoda kobiro to wan gi kalam gi buk. Wawacho ni ng'ane ikaw packets kama wandiko piny. Ikaw kikepni 2 wandiko piny. Koro chieng' kisechwecho miuso to wang'eyo ni mina kinyi owinjo kelnwa siling' 200, 700 to mare. Koro wan 200 no emikelonwa. Ma ka ok ikele to wan gi ratiro mar bandi mondo ikelnwago e grup. Kata ka ng'ato uso kata kok ouso. Mana kouso. Mana kouso. Mana kouso. Kapok ouso bende wang'eni ni wamiye kikepni 2, achiel oseuso, achiel podi. Report wakaw every Thursday nikech waromoga Thursday juma ka juma. Koro report wakaw every Thursday. To pesa no konyo grup nade? Pesa ma samoro ng'ato kosenyiewo gimoro ka ponono ni ng'ato oseuso koro nus momiyo grup. Mano chwalo grup nade? Kaka pesa no chwalo grup. Kuom ranyisi sani wan gi project moro ma wachako mar pidho rabuon gi kelo dhiang'. Pesa ni konyowa e gigi nikech kiuso mari cha isekaw mar grup iketo kacha. Koro ka higa dhi rumo kako dhi rumo ni to wadhi account wa kacha to wang'eyo ni wan gi pesa di. To ka waseng'e ni wan pesa di, project mane wachako cha dwaro pesa di. Koro wakaw pesa ni wachako wakete project machielo wabro kelonwa yuto kendo. Mano paro maliw ahinya. To bende mano kopogore gi mane Evelyn bende ang'eni kopogore gi ber achiedh nade bende ntiere. Akede gin challenges mane ma samoro sebedo kide kit tijene. Samoro ng'ato dhi uso to miye pesa te. To bro nyisi ni a customer no komiye te. No miye mana nus mudong' ocheka na biaom bang'e. Koro ng'eni urito kaka group kareto pesa no sekaw chon mutiyogo mutieko. Koro magi gin achiedh nade ma samoro kok wang'iyo maber to nyalo gonwa group piny. Koro wabede mager kabisa. Wachuni manyaka chieng' moro ikel pesa no modonj kama owinjore. Machielo wanyalo wuok kama gikepni wadhi uso. Wanyalo chiedho chakre okinyi nyaka odhiambo. Chiro onge waduogo kendo kiny kamano. Koro mano bende timore e biashachwa ni. Tuuso gi kanye? Ng'enyne wajatero gi Mbita. Nitiere watwa moro Mbita kanyo kwasechwecho kama to wakwano ni wachweyo kepni adi to wasoye gunia to wakete gari. Koro wagocho ni waseketo kikepni kama. Koro kodhi to uso. Koro kama use no be challenges nitie. Samoro ng'ato ka kuom ranyisi sani wan gi kepni 2 mosetieko higni 2 kapok ochul e dho nam Mbita kanyo. Koro magi gin achiedh nade gagete mayudowa. Kama To challenge machielo nikech ang'en challenge sala bedo nodhuro seche makaramna kikapo ni kaw mar mondo mitwang'. Thuolo to kaw mondo mitwang'e. Okaw thuolo malach kabisa. Kamano. Materials bende ang'eni yudo kiot nikech materials be bani nyiswa ni packets biro ka gin pesa di. Nikech aneno ka untiere gi beads, nitie beads to nitiere bao. Yada mi nyiswa ni beads biro gi pesa di, bao biro gi pesa di to be ng'eni kawuok Nairobi nyaka koni nitiere fare. Koro bao mondo ikel bao packet achiel en 480. Mano bao packet achiel. Beads packet maduong' en 480. Koro ka wagoyo order to wadil gi osiepwa manokelonwa tijni to waoro ne pesa to dhi to kawnwa to ketonwa e gari. Koro mzigo kabiro wachulo 500 mar mzigo mondo a Nairobi chop Rongo. Koro mondo igole Rongo ichope ka itiyo gi 200 pikipiki kidhi ome ikele ka. Mano bende pesa. Mano bende dibed ni e kwano mugoyo ka uuso gi. Samoro bende nyiso bende nengo. Kising'iswa nengo ting'iswa ni what determines nengo. Mano mar bag kiuso. Kamano. Koro kaka bag matin ni en kwa uso to uso 1,500. Koro 1,500 ni ka wakelo bao packet achiel. Packet achiel chweyo kikepni gi 2 matindo gi. Ochweyo kikepni gi 2. Beats bende kikelo packet achiel maduong' chweyo kikepni gi bende 2. Koro wago kwani kikapu ka kikapu okaw bao marom kama. Koro nengo ne kiriwo beats gi bao pesa winjo bed marom kama. Koro bag ni misoye ni ma 300 to maduong' matis ni 250. Koro ka wariwo kwano gote ema koro kelo wa nengo mar kikapu. Koro kikapu koserumo kama 1,500. Kama Tano ka bende uduso gi maber. Ng'ato bende ka dwaro ng'at madwaro order bende ng'at nyalo ng'isi ni ma e rangi madwaro beads machal kama. Wan gi thuolo no. Rangi ma customer wacho ni dwaro no
ema waoda tikelo to walosone kaka odwaro. Gima customer dwaro ema walosone. Koro en thuolo mar yiero rangi modwaro. Kata kodwaro bau kala mane to wacho to wandiko piny. Koro sama watimo order cha to waorder that kala. Kasto ikelo tichweyo to wamiye. To kaka group bende mar mondo mi us gi mayot mar mondo mi okelnu yuto. Akeni uso gi kanye kopogore na gi sipe mantiere Mbita. Akeni market days, exhibition, akeni butero gi nikech gin mondisore. Chieng' chiro rongo kaka Wednesday. To wachoko gi achoka kama to wayiero ji moko ariyo. To ting'o gi to koro dhi kodgi e chiro wuotho kodgi ka giyudo customer giuso. Duka to pok waketo rongo kanyo. Pod wuotho kodgi e chiro kamano. Nyaka sani ka untiere gwenge mag Obera, akeni nitie ka ntiere miyo ma deher mar mondo mi oriwre kodu. Akeni bende un thuolo mar rwako gi koso en parameters mage mong'iyo kapok ng'ama miyo join. Thuolo mar ng'ama dwaro donjo nitiere. To awach kaka sani ne wagolo nafas mar ji 5 ma ng'ama dwaro biro to donjo. Koro en odonjo ka higa oserumo. Kwachako higa Januar koko donjo nikech nitiere tenge mar mantie gi mwachako watimo kaka table banking ma koro kogik Disemba to wapoko. Koro joma dwa donjo kwa chako higa. Koro thuolo mar ng'ato ma donjo to nitiere. To sama idonjo to namba 1 inyiswa thuolo mari. Nikech gini mondo ichwe nyaka ikaw thuolo. Koro kidich ahinya to samoro ok inyal winjori kodwa nikech wadwa ni mondo chwege gidhi e chiro mondo pesa cha obinwa agulu. Ariyo ne mano. Iikori manade mar romo kodwa e bura juma ka juma ka wabiro. Adek ne mano. Sama wadwari bende wanyalo yudi. Kech samoro nyalo wacho ni biuru kama upuonjwa to kwa biro iri thuolo nino nyaka miwa mondo watigo. Ok binyiso ni hata adich ok anyal dhi. Nyaka ikri aika. Koro gigo manyaka wang'i. Adek, luor mari, respect mari gi jowadu chalo nade. Mago gik ma wang'iyo mondo idonji e grup. To nyaka gibed jok ma wuok e gweng'u ma kanyadhiro. Wayiene nyaka jok ma wuok oko kanyadhiro. Wayienegi nikech mondo tijni landre nyaka yude jomoko ma wuok tenge eko nyalo yarore malach. Kamano. Tino ka nitiere dongruok e grubu nyaka sani. Dongruok nitie kamano. Dongruok nitiere. Nikech on wabet wan kata table banking nwawinja. To sani nyaka nwachak chwecho walose alosa kama ber madundo maiga korumo to miyo ka miyo kawo mana share oneno kako dhi pango nyithindo ka donjo skul Januar. Tapenji Evelyn, nikech un nitiere jal manopuonjou koro un kaka grup mar minu osekunyora. Kendo un bende utimo ga CSR ukawo patik mano mar dhi puonjo mine mamoko kata mana puonjo grube rowere e kind mamoko. To kupuonjo gi nono koso. Erokamano. Gi sani wantie gi groups 2. Achiel nitiere iluongo ni St. Dalmas. Machielo nitiere Winyo Pen Christian kanyo. Wan gi groups ma wapuonjo kanyo. Koro sama wadhi to chudo ma gichulowa en mana transport ma gimiyowa kwaduogogo. Sama giluongo wan to gimiyowa transport kwaduogo godo. Kamano. To puonje mamoko kaka neno kata na CBC aneno ka tinde magi tije lwedo ma nyithindo bende somo e sikul. Akeni ne jok madwaro mar mondo mupuonje gini oko kacha bende tinde iwacho ni tije lwedo tije andika gi samoro yudo tek to bende gidhi ka giduono tije lwedo ma konyo ji. Bende kata na jok ma dwaro mar mondo mupuonje kende ginyalo yudo unade nikech nitiere ng'at ma deher mar mondo mupuonjo mine kata puonj grube rowere CBC skunde kin mamoko. Ng'at ma diher to nyalo yudo mayot kokalo kuoma kaka jakom to kendo wambe wachiwore mar konyo ng'ama dwaro mondo wadwa konye kata mane skunde koluongwa to wadhi mondo wapuonj nyithi CBC ka mondo gimbe ging'e tich lwedo. Mbuyo dakawinjore mana kumula ahinya nenore ni uonge mbui to kendo pok wadonje jatendo mano kelwa gine manie mbui. Koro kwa sechwecho kama to wagone picha to oro to odire mbui ma nitie parts mag gige wagi moko mano oseoro loka Amerika. Kamano. Koro kiwan to pok waketo mbui. Koro pod watiyo gi mbui necha. Mbui necha ema pod watiyo godo. Aya karame gi namba ne jogo kuma bende deher tiegruok, deher mar mondo mi puonjgi, deher mar mondo mi olimu nyiewnu otimnu promotion kae. Erokamano ne joma diher mar mondo wapuonjgi kata joma diher dwaro gige wagi nyalo yudo wa namba mar 07
11 121 528. Anuoyo 07 11 121 528. Kigoyo namba no tidhi yudo ng'ama iluongo ni Evelyn Anyango Uma, ma en mobedo piny mawuoyo kodi. Manager kom mar group ni. Kamano. To Evelyn, kapok watieko chenro mar pok opogore, ng'eni waloso to bende waneno kit pok ma bende otimo dongi. Mar mondo mi ng'ato bed gi yie ni adier Evelyn gi group ne gin ma giloso mwandu makal chal kama. Kinyiswa ni mar mondo mi chak loso beads gi gin ang'o gini mitiyo godo. Nano kin gi materials moko e iye ka. Mondo chak loso kaka miting'o no, nyaka ibed gi bead, nyaka ibed gi bao. Kasto fishing line bende nyaka ibed godo. Kisebedo godo, nikech gini otek mok inyal ng'ade gi laki, nyaka ibed gi makas. Koro e sama wachweye, waonge gi sandan moro amora, wachwego gini. En ma kende, en onge sandane. Koro en kisekawe, mondo ichak chweyo mano, tibro kao fishing line. Kisekao fishing line, tikao bao, kaeto isoye. En gi bugni e iye ka. Kisesoye, tikao bead, kaeto isoyo, tichaki ikao bao, kaeto isoyo. Koro kisesoyo, tichaki iketo bead. Kisebedo kama, koro ikele, isoyo maka. Koro kisesoyo to oloso gima chalo kama. Koro koseloso gima chalo kama, koro mondo iendelee. Koro en mana koro ikwanyo bead, tiketo bao, tichaki iketo bead. To konde gogo ok tud matungo, ok onyal pusore. Ok tudre, ok opusre. Ok onyal pusore. Nikech ride? Ok onyal pusore. Ok onyal pusore. Ma kawi thuolo maromo nade mondo ituang' kata mana i odiochieng' kata mana kapo nono ni in gi oda? Koro ka in gi oda, to chuno ni tijeni mamoko nyaka iwe. To seme kaka kawuono Monday, Tuesday, to ng'ato dware Friday. Abro chako bedo ne piny kawuono, Tuesday, kiny Wednesday, Thursday atimo finishing. Kagik Friday to rumo, koro ng'ama ne nigi oda no. Okaw thuolo malach, donge? Okaw thuolo malach. To bet no bende kela jema, koso kakini. Ondigi gini to okrami. Koro nikech en kaka yuto marwa, nyaka wachiwre. Mondo yud lok pesa ng'ato mari, miluongo ni mamara, nyaka ichiwre mar tiyo ne pesa. Evelyn chaki tud ne gi mano, kaeto koro anyisi gi kakuma, koro wadonje ma, kamano isetudo. To na dakna no ka ipimo kata na ken mar 28 koso mar 32. Mano mar 28, mano mar 30. Ipime gi mar 30, ipime gi wangi. Apime gi wang. Tinda ng'e. Chon nipime gango? Gi foot. Sani koro ipimo ne wang. Kwano. Sani koro tinde wang'e wapimo gi wang. Kamano. Ne ng'at mada chako, en ang'o madinyise ne ng'at mada chako kata mana kit pok mitimoni? Ne ng'at madwa chako, tarwake ni obi, mondo wapuonje. Ka wiyo chwake to dhi ng'e chwecho piyo piyo. Koro waromo juma ka juma every Thursday. Kobiro tie kanisa kato yudowa, warwake, obi wapuonje chwecho. Aya, koro wane kaka ichwe mar ariyo, mar adek, kasto wakonekte gi ma, koro kumose chopene. Nikech nyakwaronga jong par ne ochwe kama monde, okirwake ukapu. Gino kapu mose nyiew chuth. Koro, Evelyn be bot tang' no kaka girwake, nikech mablucha no sirumo nong'i, bot tang' no kaka irwake gi kaka itwang'e. Koro mano iseloso gine achiel. Koro mano asechake. Koro mondo ifweny ni oromo kikapu matin, ibiro kwanyo bepe gi 64. Ka giseromo 64, koka iriwogi giloso sako. Koro manyiso ni nyaka ikwan chuth. Sami chwecho cha, kaka imedo chwecho tikweno. Kaka imedo chwecho timedo kweno. Kamano. Mano ni kare. Koro chopo point mano ma koro ero koro nyalo lero negi. Mano gin bepedi? Adek. Maka gin bepe adek. Koro nyalo mana lero negi mar mondo megi yange ng'e ni 64 en bao marom nade koro. Don koro neno kuma wuok Kenya koro mga juang mondo kik ibed gi chochni. Koro Evelyn kaluwore gi saa. Ero kamano. Koro kosechopo 64 to wariwe. Koseriwe to bedo kama. Koro bedo koseriwe to koro itweng'o kilworo. Itweng'o kilworo ma lines gi magi chopa par.
koro ichako kwano ma 1, 2, 3, 4 kaka ma koro ma mar 5 koro iidho kibiro nyaka ang' gichopo 10. Ma samoro nyalo ng'iyo ma blue no mondo iyang negi dong ma mar maduong' no. Ma mar maduong'. Koro ma 10? Ma 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne korom ga jonga ne ageno ni gineno. Koro mane luora nyaka chop kata mana kido matin gi maduong'. Dong koro nyiso kaka koro kisetieko. Koro kosewuok ka korom ga jonga koro kosetieko to koro nyiso kaka isoyo dong. Koro kisetieko. Ma koro kikapu yore, ma bende isichwe yore. Koro ibro kawe tisoye. Koro kisesoye to bedo kama. Koro mondo kik olwar, to koro wariwo ma gi usi gi sandan. Koro wachweyo to walworo, watwang'e to walworo, kendo piny ka watwang'o to walworo. Kasto ok olwar. Koro kata iliere ok onyal buodhore. E bege moneno moserumo ka. E bege moneno moserumo ka. Ting'eni ka ting'o ma, ing'eni malo naneno ka duong' to piny ne aneno ka tin. Ng'anyalo penjore ni piny ka samoro iketo matin to ma iketo maduong'. Inyalo muna nyiso gi malo ka ineno ka duong' nikech finishing mamalo ni. Finishing mamalo ni watiyo gi beads lines 1, 2, 3, 4, 5. Mamalo gi gin 5 to king'iyo mapiny ka gi gin 2. Koro mano ema mineno ka kelo pogruok. Nikech beads to romre. Beads to romre. Koro ineno ka piny ka tin to malo ka duong'. Kamano. Aya, ne jok madwaro mar mondo miu promotion. En paro mane madimigi. Mano be to ing'eni ma taneno ka beads ok iketo koso ma achiel to koro ebuti ne koro luore gi taneno ka pogruok nitie. Pogruok nitie nikech koro luore kaka idwaro chwecho mari. Design. Nitie ma inyalo kata keto bao line 1, keto beads lines kata 3, chak iringo gi bao kamano. Mano to koro pattern ni kaka in ma koro yiere. Kamano. To bende kopogore gi ma, an moro ne akia ni utwang'o gi ma mutwang'o godo. Ma itwang'o gi usi. Ero usi cha. Bane no kamoro be ne iye ka. Ne utimo tich matek. Koro ma itwang'o gi usi ni. Ma usi mitwang'e go. Although ni kalas mopogore but en usi ni. Koro kidwa chako chweyo ma tikwongo iloso tol. Koro en ok wachweyo gi fishing line. Watiyo gi crochet. Koro kiseloso tol, ten bende ang' ikwane kama. Ang' idhi adhiya kama. Koro kiseloso gima chalo kama, ilose mabor tipime gi futen bende. Mondo ing'e ni achweyo kikapu matin ama achweyo kikapu maduong'. Koro kichweyo matin tibro ng'iyo. To romo 28 mano kikapu matin. Koromo 30 mano kikapu maduong'. Koro kiseloso tol ni kama. Moromo ipime yudo koromo 28 tidhi dole iriwe kama. Obedo sako. Koro kosebedo sako ichweya kamano. Manyaka norom kikapu. Tende ma ok tek nikech aneno kama mako beads nyalo bedo mayot nikech kiparo ni en gima pod isoyo. Dendo ka en ma isoyo. En ma ok nyalo bedo matek. Mane no ka ng'ani apa ni embe soye. Embe soye. Embe chwe mayore. Kisechwe mitieko tisoye. Kata ni pogruok mentiere godo gi usi moko tegno. Usi moko yomyo mane no ko tegno. Ma to tegno. Ok onyal chot. Ma to tegno ok nyal chot. Tano ukwama to kwogodo mabe apani mani dhi godo mbele bedonge. Nitie ng'amoero ni an adwaro bag gi kabeti matin. Koro ma kabeti ne. Koro kodwaro machal gi bag tichweyo ne machal gi bag. Ivi ng'ada ni waluor chenro mar pogore gi wachni mogik ne miyo weteni, rowere, vijende, mine madongo gi jodongo manoko kacha. Wachni mogik debed nang'. Erokamano, wachna mogik. Achak gi mine matindo. Sani ka wang'iyo piny kaka Kenya dhi, ngima bet koridore matin. To ei ot kacha, dichuo be nyalo mana bedo mamor kikelo chumbi to kelo kibrit. Koro na ajiwogi ni kik gibed abeda. Tich lwedo ni oko ka kendo tich lwedo miyo mine yuto maber. Ma yuto mag yudo no inyalo kano e group kanyo to kogik giko higa to yudo nya pesa ni moro iringi dhi chulo ne nyathi school fees.
ka nyithindo donjo e skul Januar. Koro najiwogi ni gibi wariwre kanyakla e tijni iri mondo ber mwaneno kani gin bende gine berno kokalo kuomwa. Kamano. To dong imed ne gin joma samoro ok oyaw mbui magi, ok oyaw sime, ok oyaw kata mana wang' jowi. Namba ni gi prices nengo. Kamano. Namba na en 0711 121 528. Nenga madiher. Koro gi nengo mochwe gi usi kama kikapu matin wa uso siling 1,800 kende. To mochwe gi beats gi bau kikapu maduong' ni wa uso siling 1,700. Kasto matin ni 1,500. Nengo gi okoyombre malach ahinya. Koro waketo nengo ma at least ng'ato nyalo afford. Samoro ng'ato ni piny ka to gombe. Koro waketo nengo ma ji te nyalo romo. Kama En kikapu madak. En kikapu madak. Ok ochodi, ok okethre, lil kata kolil. Ma inyalo yweyo. Ok kethre. Ma inyalo luoko. Usi nok yure. Iluoke muduoga maler. To luoke gi brush. Irude gi brush. Luoke gi sutru. Irude go maber muduoge wang'e. Kamano. Ibne nagoni ero kama nyako mnyiswa kit pok mabendo timo. To bende ero kama nyako mrwako ober. Group mine anno kutimo tich maber ahinya. Ero kama na ahinya. En mana gino mara ni bro bedo kuyudo customers mar mondo mi u promote un bende kudo thuolo tutingo mine mamoko malo. Mana kamano. Ibne nagoni ero kama nyako mnyiswa kit pok mabende itimo. Kendo gino mara nyako rom gajuang yudo puonj achiel ariyo adek mabende nyalo timo. Ber ni tije makama Evelyn tije lwedo. Ng'ato bedo kana gi tije andika. Ber kana no dhi puodho tich moro amora to bang'e entiere koda yuto moro donge. Kok manya korom gajuang alor chenro Evelyn entiere koda mwandu makaro ober women group entiere koda mwandu mopogore mabecho. Kaka ma ano ka design moro to bende kineno pogruok nyako rom gajuang ma den design malose neno kaka rangi marade gi oketi designs opogore ma idwaro ema gilosoni. Kamano bende makilo e giko mano mar chenro mar poko pogore nyako rom gajuang Evelyn sing number ene jakom mano mar group makama kintiere gwenge mago ber ntiere gwenge makanyado bir nyako rom gajuang tidwaro riwore gi women group mano mar Evelyn gini wacho ni thuolo gintiere godo mar G5 koro kaka ng'amiyo ka thuolo ber mar riwore gi women groups mine mopogore en mar jipo kaka ineno kaka Evelyn omedo jiwo wena lor chenro mar okinyi makawuono Evelyn bende nochako loso ma adaro mar mondo mi en bende puonja ambe dangi tij lwedo nyako rom gajuang oritiru ma ero kama na inya oritiru masane warada rujuma mabiro e kit pok mopogore pod wantiere gwenge gi mag Nyanza kama bende warango pok mopogore nyinga Sharon Ngao.